Erokamano ahinya George Bati awinji bakare kendo mana kaka iwachono an Forodha House kama ne chenro mar kweno kata timo nonro ewi sanduge mag ombulu mane ichichgo mabuchgi be sani ni e nyim doho ne timore. En chenro manochakore nyoro to ne ywak nitiere ni nodhi mos ahinya nikech karomo gotieno to koro nochopo kama ogol ne nitie mesa achiel kende to mesnigi nomed mobet 4 mano mondo mi chenro no tem dhi piyo piyo. To kata kamano kachopo gokinyi sa 10 wachore ni chenro makamano norumo kendo koro report ma idhi tere nyim doho ayanga ema koro indiko sama wawuoyeni. Mana kami kwan no matin but en ni ne nitie sanduge 41 sanduge 41 manokel kae Forodha House kae ni ng'iyo ni to form 34A mane ni eigi be nitiere to koso gin gi ng'ur mora mora kata gin gi penjo mora mora minyalo ng'i mondo ng'e ni to gin gi wach mane. Mago sanduge 41 mane ng'iyo form 34A mane eigi. Sanduge moko ne nitiere 45 mabende ne ng'iyo ni to register matching kata manual register mane otigo iketogo kosi yienego joma biro go ombulu mondo go ombulu notiyo machalo nade bende nong'ad nying-gi to kwan mag jok nying manong'ad registers go kong'i gi kwan manogol gi IBC kaka joma nogo ombulu e tesendego chalo nade. Koro mage penjo madongo mane nitiere e sandugego. Sama wuoye kodi ni sandugego oselor kendo osekwan gi oseng'igi mora mora. Okinde gi agents mano biro kae mar ng'iyo chenro no osewinjore kod registrars masani koro olorore kamoro gidhi ndiko report no. Nitie ywaruok moro matin ne agents dwaro ng'eyo ni to report ma idwa ndikni wanyalo nene kapok otere koso inyalo itere mondi kore ka ginene. To kata kamano registrar adek masani koro ndiko Elizabeth Tanui, Peter Mulwa to kod Lilian Wachira nowacho ni ok ginyal tang'o gima gindiko sani nikech chik manowuok e nyim doho ok nowacho ni mondo gigo kata gitwak ewi report. Owacho ni mondo ging'i gik monego ging'i to mondo gindik report. Report makamano koro nego bed ni ichwalo e nyim doho kapok oromo saa 11 odhiambo ma kawuono. Mabe igeno ni en gimo achiel kuom pek ma idhi miye bura madhi nyime e doho maduong' masani madhi nyime sani. Mana kaka ineno sani wane gine chenro mar gine migago koro onge gima timore. Kiwuok Forodha House koni gimora mora koro iyweyo, igolo sanduge, igolo register aching manokel ka iduoko gi nikech chenro makoni orumo nikech koro en mana report ma idhi tere nyim doho kapok oromo saa 11 mabe idhi tigo bura madhi nyime no. Bati Erokamano ahinya Edwin Okoth kuom miyowa ler kowuok Forodha House kama chenro mar nuoyo kweno mag ombulu moko kuom tesende mag ombulu ne otimore kendo nyaka gie sani gino man godo en ni ibiro chwal report kata duoko mawuok kuom nuocho mag kwenogo ne doho mamalo mogik ma pacho ka. Edwin ang'e ni pod ibiro medo miyowa mathoth poni ang' nitiere mora mora motucho kotende gi wach mar duoko ma ogol kata report mogol